Pero kamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno ne arwaki ni machiegni yudo weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel e odiechieng' mar 10 nyaka nyicha wachak dwe mar 5 2026 kama an ka ilolire okay weche manyien mago imore kamoro amora ma intie na mondo arwaki kendo ibed koda chakruok nyaka giko ka ikori mar winjo mago mosetimore nyaka ne piny ru nyaka tinende ne nyako Ramogi magi oting'o wach mar masira e kar mula ma Bondo kocha kama ringre ji ariyo kochop kar odiechieng' ma kawuono oseyudi ng'at achiel pod imanyo e kind ji adek manchane manyo alo amara Bukmola oyumore kuom kata osenyore kuomgi ka gidhi nyime kod tijgi mar menyo nyako Ramogi mag gwenge mag Ogago e Bondo kocha. Kopogore kod mano nyako Ramogi jotend pinje mopogore opogore chako molo e pacho ka bende ka giikore ne romo ma idendo ni Africa Forward Summit ma en mano ma biro nywando jotend pinje mopogore opogore ka giporo wach kaka inyalo chwal Afrika mbele. Weche nitie mathoth ahinya kik idhi mabor. Mokwongo wayudo ne thuond weche. Ng'at achiel nyogol nyoro sang'o notieno notere muchari ma Bondo wachak wagolo ng'ato machielo sani. Ringre ji ariyo yudi bang' menyo e kar kunyo mula ma Ogago manitie Bondo kama lowo osienyore ma oimo jokunyo adek. Jotend pinje Afrika odonjo Nairobi ne ikruok mar romo moyiedhi madhi twak ewi dongruok mar Afrika miluongo ni Africa Forward Summit. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. So don't be worried, this thing is going to be managed well. Watu lazima wapigane hapa kidogo wakitafuta space alafu wakishindwa wanasema nyumbani ni nyumbani. Manen jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya oseyotendo ODM ewi tungni ka jotelo mamoko to neno wachno mopogore. Machiegni nyako Ramogi bed thuolo mar ndiko na kende mi apachi namba en 3 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Dikna apachi nyako Ramogi kotendo gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo masani. Weche thoth omiyo kikaw thuolo mari mibedo iding'e adier kuom mago mosetimore. Jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips, nyinga en George Bati. E odiechieng' bende ma wayango e odiechieng' mar dhialo mine e piny mangima. Happy Mother's Day ni mine duto kamoro amora ma utie. Ka wachako rero ni gikone to ringre ji ariyo kuom ji adek manyolo osenyore kuom gi e kar kunyo mula ma Ogago e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya yudi odiechieng' mar ariyo mar menyo. Kaka Steve Biko lero, familia mar jogo ma owito ngimagi e kar kunyo mula no koro kwayo sirikal mondo konygi e chenro mar ik. Bang' tayo chenro mar manyo ringre ji adek manyocha losienyo e kar konyo mula ma Ogago, gikone to jopiny matayo chenro mar manyo ringrego noyudo ringre achiel otieno manyoro kendo obila nochwale kar kano ringre ma Bondo. Okinyi ma kawuono jopinygo nomondo kendo goyo tach kae mar dhi nyime gi manyo ringre mamoko ariyo. Jomanye buro dio nyoro nye gin ji adek. Gi Samuel Osogo ni osegol ji ariyo. Ng'at achiel nyogol nyoro sang'o notieno notere muchari ma Bondo wachak wagolo ng'ato machielo sani pod nitiere ka. Sama wantiere ni koro wadwaro yudo kaka wanyalo golo ng'at modong' e bur. Apani wabaro yien ka sani mar mondo mioten go bur mondo wayud kaka wabende wagole oko mondo tere e muchari. Wachiegni golo ng'at mwili modong' to kata kamano nikech koro condition mar bur omiyo buro chako sienyre kendo but pod watemo yawuoyi ni bur ka temo kabisa. Alure kod Joja Yomo, jal mochung'ne chenro mar manyo ringrego, sienyruok mar lono en achiel kuom midhiero magikale bolo nimar gionge kod jolony ka koro gitang' ne ngimagi. Material mwatiyogo kwa menyo gin material mwa kota we yudo ka kata sani masin pod moro wabaro yien mwakwayo kuom ji to kidhi piny tiyudo ka lowo pod ridre tende ni pod kok watiyo maber to masira moko nyalo neno. E kindeno moko kuom familia mane osegol jogegi noywago lal magiyudo ni mar yawuotigigo ema ne giketo geno kuomgi. Kecho jandwani en manyocha wang'iye kendo manyocha wan gi geno kuome. Nobiro konyowa kaka koro wan mine ne maonge nyalo kata teko. Koro gisani to gima wadwaro maduong' ni sirikal mondo amalo odonjre e wechegi. To akwayo mana ni
kaber to sirikal onego onyis jo community kata ka watiyonwa manyo kaka wakonyre to ngima onego wang'i mondo mi kik wadonj kamoro nwamenyo tidonjo kama samoro ngima ni kore malal. Kwayo margi ne piny owacho kod josilwedo mamoko en yor yudo kaka gibiro kowo jogegi kod chulo bil mar mochari. Koro hawa kwaya jo county ka uyie to konywa uru kech bil mar mochari nika sanduku mibiro kowo go nika to lwedo ni nono nyithindo gionge jonyuolgi lwedo ni nono. Akwayo sirikal ma county government mondo konywaye nikech wan kod rem, wan gi rem e wach yiko, wan gi rem e wach kaka pod nyithindo gi nitie ka nikech nyithindo ariyo osegol achiel pod nie bur. Yo minyalo gole go bende pod onge nikech kidhi gole to bur sienyre. Wayudo pesa nyoro to nyotiyo ng'enyne e wach mar tinga manyokonyowa e golo bodi ogolo bur pi lo manyonie bur. Koro wayudo ka wan kod rem mar pesa to pod wadwaro ni mondo wagol jogi mondo at least ndalo koro adek gi koro dhi mang'eny. E kinde ma chenro mar manyo ringre ji adek magin moko kuom jokony mula manyocha losianyorego e kar kunyo mula ma Ugago e sub county ma Bondo dhi nyime, moko kuom familia moseyud ringre jogegi koro kwayo kony mar mondo mi sirkal osergi e bil mar mochari kaachiel kod ting' mar timo ik. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ka wasudore ni chenro mag wuoth orochore ne jogo ma wuok e alwora ma Usenge, kaunti ma Siaya bang' oula muko lalo ma kojolo ma Dogoe. Olalono ma kojolo ma osebedo ka konyo jopiny e kinde gedo mar olalo mahie oywer kod oula ma okel gi koth mapek ma ochwe e alworano. Oyangore ni kontrakta mar olalono osechopo mar konge kendo mondo kony jopiny oyud yot mar wuoth e kinde ma gedo mar olalo mahie dhi nyime. Nokoromogi kinde mwatimo mos ne anyuola mag jogo moito ngimagi alwora ma Bondo, to bende wageno ni kontrakta biro keto lalo ma kojolo ma Dogoe mondo kony jopiny e wuoth alwora ma Siungu, gwenge madhi Usenge kono, bende tudo gwenge ma Imbo, Majimbo kochande gi gwenge mamoko. Akawasure ni jalup jatend piny Kithure Kindiki sani koro dwaro mondo do ma Milimani mondo miye thuolo mar dayo dho laktar Daniel Gikonyo e wi obok mag kuong'ruok kata affidavit manyocha ne opedho e do e wi bura ma iyalo mar kaka ne othich oko Rigathi Gachagua e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Cleophas Oluoch miyo mathoth e wi wachni. Ndalo manok tok do miyo manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua fuong'ruok ka giye mondo miyo tigi oboke mano mar kuong'ruok mong'ere kaka affidavit mane ondik gi laktar mare Dr. Daniel Gikonyo. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ondiko oboke machielo mar kuong'ruok ka okwayo mondo mido miye thuolo mar penjo laktar Gikonyo penjo. Kithure Kindiki lero ne affidavit mane Dr. Gikonyo ndiko tarik 28 dwe mar Ang'wen higa mar 2026 ok en mar adier kendo ler inyalo mana yud kokalo kuom penjo mar dayo dho Dr. Gikonyo. Kindiki e kwayo mare wacho ni penjo mathoth luoro chenro mano mar thieth kod nonro mane iyango ni ne otimne Gachagua. Kamago riwo penjo e wi saa gi gima omiyo nonro mar thieth ne otim mana e kindeno. Yo mane oik godo mochiwo oboke mano manyiso nonro mag thieth. Penjo e wi kinde ma pach jochiw thieth ne ochiw e wi tuo mar Gachagua. Rem pedho ripod nonro mar thieth e nyim od buch Senate e kinde mane thicho Gachagua e kom. Rem chwalo oboke makamago e doho e higa achiel gi nus mosekalo. Kindiki wacho ni rem mar miye thuolo mar penjogo biro tuone thuolo mano mar mondo miyo winj korka kore bende kaluwore gi gigo ma ilieko kendo ma iluongi nyinge. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki bende kwayo doho mondo miyo kinde mag thuolo mar dayo dho Dr. Gikonyo e wi wechego mar yango adieri mar wach elela.
Moko kuom weche bende manie ei affidavit mar Dr. Gikonyo ma idwaro mondo mi openj en wach ma ondik ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogochone ka penjo ewi ngima Gachagua e odiechieng'no mane otere Gachagua od thieth. Okinde mag Gachagua ne omako bura ka giwacho ni ne ok omiye thuolo mar winjo korka kore kane Senate odhi nyime mano mar thiche oko e apis ka en owuon ne entiere ka oyudo thieth ka entiere gi lit e kore. Tarik 17 Oktoba higa mar 2024. Joyal buche adek, Eric Ogola, Anthony Mrima kod Frida Mugambi nyocho yie mondo affidavit no otigodo kendo kanyo koro omiyo jatend DCP thuolo mar yueyo e kinde ma bura mar thiche oko e apis ochopo e Kirikiki e doho ma pachoka. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jatend migawo mar riwruoge Saga kod Ohelni Matindo Wycliffe Oparanya oseyo jotelo mag ODM ma wacho ni nyayo pogruok e duond burano. Oparanya ma yande en jalup gai mar duond bura mar ODM kinde mokalo koni dwaro mar thicho jotelo mamoko oko e duond burano en kaluwore kod rem mar bedo kod winjruok e duond bura mar ODM. Oparanya okoni dwache en ni mondo omany yore mag tieko ywaruok mokwako ODM kendo jotelo nyaka los mar yudo duoko makare. Oparanya nyoloso Butula e kaunti ma Busia. Sisi tunafanya makosa kama viongozi wa ODM. Tumeanza kufanya makosa. Saa hii tuko kipindi cha lala salama. Sasa hao wengine wanasema huyu si mzuri afukuzwe. Na hii kitu ya kufukuza watu sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine. Kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi. Tunataka sisi wote tuwe pamoja. Na hii tukiendelea huyo fukuzwa. Saa hii nimetembea huku ni nyumbani. Natembea na ulivyo maswali siwezi kujibu. Kwa sababu mimi si kiongozi wa ODM. Aibu ni kwamba tunasambaratika kila wakati. Tumechukua tarehe. Ukuwe we ni mrengo gani? Bora unatoka huku Western. We ni Mluya, we ni Mteso, we ni Msapoti. Tunataka tuende tukutane kama viongozi. Jaod bura Masuna West Peter Francis Masara wacho ni tungni ma osebedo kata mosenenore duond bura mar ODM ok gin gik malich ka wacho ni mago nyaka timre kamoro amora ma jatelo mar duond bura mane ochake onge. Masara wacho ni duond bura mar ODM dhi bedo kod mbi kendo dhi bedo motegno kendo maonge kod tungni moro amora e bwo gai mar gi manyien Dr. Oburu Oginga. Transition is not easy. Raila was not just a party leader. Raila was an institution. It was an international institution. Nobody can fit into his shoe. I can tell you for free. I want to applaud the chair, the current chair, Gladys Wanga, and the party leader we have, Dr. Oburu Oginga, and the leadership. They have tried their level best. Everybody wants to be a leader. So people are jolting for space. And at a given point, they'll settle. The reality is, Oburu Oginga is the leader of ODM. Let Orengo try elsewhere. I want to tell you, as a community of ODM, not the Luo, we believe the person who can guide us through this transition is none other than Oburu Oginga. You have heard them of late saying that they are not leaving the party. They are just within the party. It means they are popularizing the what? The party. So don't be worried. This thing is going to be managed well. Watu lazima wapigane hapa kidogo wakitafuta space alafu wakishindwa wanasema nyumbani ni nyumbani. They are members of ODM. We encourage people to speak their mind. They can do whatever they can do. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo lieko ne oikore mar dhi laro kom mar jatend piny e yiero mabiro ka owacho ni oganda luwo ni kod nyalo mar dhi manyo lemo mar jatend piny.
ka oloso e kanisa mar Ongalo ACK Parish manitiere Kisumu e kinde nyasi mar sidho Reverend Phoebe Odhiambo kaka vika mar parish no. Orengo yango ni oganda nyaka nen matut mar thicho oko jotelo ma ok timnegi dongruok. Owacho ni oganda nyaka bed kod ng'eyo ni dongruok machopo negi ka owuok kuom sirikal en ratiro margi ma ok dewo wang'. With the Holy Spirit, empower them for your service and all the evil powers of this world. Nyasaye okonyo ndalo moko ne wanyo Orengo seti sani kore ka roch sani kore ka tin koso karot gik mane Raila timo gi Jaramogi Oginga Odinga ne timo sani Orengo nyatienge monyalo timogi. Ok wadwa joma uso piny, wadwa joma rito piny. To gi ng'ado wuondu ne kama ji obetie Kenya ka on the table. There is no Luo man or woman on the table. There must be one of us on the table. If one of us is not on the table, we break that table until one of us is on the table. This country is for all of us. Don't allow leaders to organize you. If they organize you, they're organizing you for their own interest. So you must organize your leaders, and the ones who are not serving you, give them a yellow card or a red card. Kikwabedyo kwecho. We have a constitution. Monyiso our rights. When you are given ministers, that is not for you. What is for you is what you can take home. Aya nyakora mugi yena muda ka oyueyo mana mapiyo piyo dakika en 15 mosekalo bang' saa 3 mar otieno weche manyien mago imore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Fuoch gi pak ne in ma yiero na ote marika kendo noka ote medo donjo ka yanke iwacho ni tuned in Vitalis Ochieng' wuod game karariw ajeni ongelo chenro yo makare winji Carola Bora Benicon is good. Wuri Nyandema mano Dede Odhiambo ni kodwa kairo kamano kendo noka ya osema olo e chenro Odhis Jakogelo mar Kogelo Paporiang twist wacho ni weche manyien bende chopo ne malera ahinya ero kamano ahinya. Aya weche ji medo ndiko naka ikidinje mopogore kendo Alano Nyango Tindi wacho ni bernde kasto Lewis Ura Wasiboda kone jokony mola mondo med bedo motang' sama gitiyo nikech ok ober ahinya kinde makoth chwe. Ero kamano Lewis Ura Wasiboda kiluwo weche manyien. Ramogi lere dala mar Asembo nyar jakoma Amoyo Sakwa mawacho kamano. Ero kamano Kayole bende Josephat Wood Ligala Kobiero ni koda kanyo kendo koni weche manyien donjo achiel kachiel kamano kokale Ramogi TV. Aneno ka Zoom kapita bende nitiere koda ni weche manyien molo mos kendo weche gi donjo ne Father Peter Jwang' Orono bende koni bernde Dubai Rico wuod Nyaseme kelo wuod alwach majakiranda ka chieng' 7 bende nitiere ka kendo ong'isa ni Ramogi ler sepap timo mos ne joma wito ngimagi e kar mula Masiaya Bondo kocha. Mula tieko jowa ma deji omed bedo motang' wacho ni afwane kanyo ni Roblin Goje mano director kachiel kod CS Opio CS John Bade mana loch majakiranda okay apani mane ka kondige sa director Dominic Akugo wacho ni in Migori we won't recognize Oburu Odinga as our party leader. Mano sa director Dominic Akugo ema wacho kamano. Ero kamano ahinya kuom kete Ramogi TV nyakwa Ramogi yena moda dhi yweyo mana madundo adugo ka kod weche mamoko ma en oimore. Igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4 Cleophas Oluoch
koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Maha dwe achiel bang' ng'at achiel wito ngimane kaluwore kod midhusi mar hantavirus e kinde wuoth e meli ma otisi kaka MV Honges. Melino mogo e chula ma Canary e dho wath ma Granadilla e piny mar Spain. Melino go kawuono. Kata bed ni ne ok oyiene chopo e wath kama meli mamoko gowe. Jowuoth 100 mane oidhe orwak kendo omiyo arita makare e kinde ma jolony mag weche mag thieth timo pedha kod keto kenge mag neno ni midhusino ok omolo e pinyno kowuok kuom jowuoth kata jowuoth moro amora. Piny Kenya oyango ni gijiwo kenge mag ikruok mar geng'o midhusi mar hantavirus chopo e pachoka. Bado hatujaipata hapa Kenya, lakini si unajua magonjwa haina boundaries. So sisi tumepeana advisory jana, tumesema tujikinge kwa hii magonjwa inatoka nje pia. Tumesema maintain high standards of personal and environmental hygiene. E kinde ma piny mangima ne hingo dichieng' mar mine mor kod ilo kwako chunya Consolata Atieno. Dayo majagni 79 e gweng' ma Karapuli County ma Siaya bang' yudo ot moger kod riwruok mar Raymond Omolo Foundation gino mabiro rese midhiero mar onge mar ot. Ka oloso e kinde nyasi mar donjo e ode manyien, dayo no oywago midhiero ma osebedo kokale ahinya to e kinde mag koth ka wacho ni pio ula nyocha mol nyaka e ode kendo puoyo jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo
kuom gero ne ot. E kinde moko kuom mond liete bwo grubgi ma Siaya Township Widows ojuo mond liete mamoko mondo mi odonji e riwruoge mag saga mar konyogi e yudo sir kowuok kuom sirikal kod yama moko ma chunygi ng'won. Bote moketho odani ne en ot rum ariyo. Masida ma koth aseneno. Koth chakre fula chakre kwa Kamon Christian School malukusha. To choma katir. Jaoda no to chon. Adwokero kamano molo mawod karachuonyo. Nyasaye ogwedhe kinde mang'eny. Tim ne kano biro ka to ne giyudo ka ot chal kaka mineno kani. Adier ma ot maka ng'ato ninde. Koth mokwongo kochwe ni moni anyalo make. Kata ondiek nyalo donjo machame kanyo. Kata jokwe nyalo donjo mahinye kanyo. Mano e gimomiyo ne waamua ne en emobed achiel kuomwa mikwongo gedni. Chunya agombo no mondo ajiw mond liete moko. Ne gidwar grube magitimre nade magidonje. Koro ka odichieng' ma kawuono wadona yawo ne ot. Raymond Omolo timo ga gimiluongo ni empowerment o empower ga grubegi komiyogi omenda moro ma ginyalo konyorego e gik ma gitimo e groups. Kendo seche ma giyudo kamano ginyalo yudo pesa ginyalo hologo loan e groups kanyo. Moko be timo activities mopogore opogore. Kawasuro nyakora mogi kinde ma kwayo ne hawi maber Dayo Consolata ka odonje ode manyieno to wadhi nyime mondo wang'e ni to joma moko to timo nang'o e gwenge mamoko. Rawera ma jahigni 28 e gweng' ma Nyamkeria e North Kabuoch Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay odonje pur mar nduma bang' rem yudo tich tok kane osetieko sombe mbalariany ma Pwani higni 6 mokalo. Chendo mane odonje kaluwore kod nok mar tije ma okwako rowere. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, rawerano bende ochuogo thuolo mag tije ne rowere mamoko wetene ma gitiyo godo e kit pur magitimono. Rawera Brighton Omondi ne otieko sombe mbalariany ma Pwani kendo ne osidhe kondo higa mar 2021 e rang'iny mar diploma e weche mag ohala. Kata kamano kaluwore kod nok mar tich e pachoka ne odonje pur mar nduma ma otime gweng' ma Nyamkeria e North Kabuoch e kar chundu bura ma Ndhiwa. Omondi ne ochako riwruok mar kor gweng' ma ong'ere kaka Jipange Eco Champions ma osebedo kotiyo gi pith mar nduma kod chenro mamoko mag rito alwora bang' kane orem yudo tich. Kendo en chenro mar pur mane ochako mar jolo rowere wetegi maonge kod tije. Wapidho nduma ni ok wapidhe kaka individual but wan gi group miluongo ni Jipange Eco Champions Self-Help Group. Gimomiyo nwachako group mar Jipange Eco Champions Self-Help Group and we were we wanted to empower the vulnerable population through economical empowerment through kagirito environment gimaber. So one of the thing mwatimo en pidho nduma. Kose nduma osechiek osekao dweche 6 to 8, gine wang'ado machiemo mapiny no. Kwaseng'ado chiemo mapiny to wadong' gi sakas mamalo. Koro onge process mitimo mang'eny. En mana kunyo bugo tichak iduoko ang'o? Iduoko sakas. Okoni mijingo mare mar yudo tich bang' kane osetieko sombe mbalariany ne ogore e Lwanda. Gino mano miyo ochako pith mar nduma yor ohala ka otiyo kod puothe mag wuongi kendo kit pur ma kamano osemiyo ochugo thuolo mag tije ne rowere kaachiel kod mine manie alwora makono ma osebedo ka onge tije. Nduma ni kane wachako pidhe, babwa the late George Arnold said emana pidho ganduma. So kano tho in 2013 I developed the passion kasto nachako weche mag nduma mano kana join Form 1. So wasebedo kwa pidho nduma since 2013 nyaka ne samano wachako group mar Jipange. So nduma ni en gimo osekonyowa kech iyudo ka gimomiyo nwachake ni wakonyre. Koro iyudo ka ondiko gimano miyo wachake ni youth. Ondiko youths mang'eny kaso ondiko women mang'eny. Koro jogi konyorego. Omondi jiwo rowere wetegi ma osetieko somgi e rang'iny mopogore to rito mondo ondik gi tich mondo donje chenro mag pur ka okoni mane yo kende ma rowere nyalo bedo go kod mwandu e lwetgi ka rito mondo mi ondikgi kata ti kodgi e yo moko winjore kod josiasa. Gini kanwachake ni is about youth empowerment and women empowerment. So
iyudo ka jogewa kosetieko school. Actually, me I graduated in 2021 from Pwani, but then I said ni okadwa na beda ni kora timoro nani kora rito tich. So these are some of the opportunity makoponi one koka yudhe wa ma osetieko school kata mosetieko secondary school madwa join kata company. You can have a passion. Agriculture pays. Kendo ma gima ke chako to eno kokwa imbo bolea moro medhi manyo otimorani. Oganda our youth have really been empowered. Through this Gibiro, we have got more than 15 casuals. Ma wandika neke farm kama timoronade. Ma konyo wa weche mag doyo kata harvesting. Kori doka gigi konyo gi chulo kata fees gi chulo gi chiembe gi ma kawaida manowa. Kama kuom mine matiyo kora ne pur mar nduma wacho ni gisebedo kod yot kata chulo school fees na nyithindgi kaluwore kod pur ma gitimo no. Nduma en gima kipuro to en gi customers ge. En gima ok chandich, en gima customers ohero. By the time ng'ato kawe chako duogo nikech nduma wagi gin nduma mamit kendo maigi tek. Ariyo ne mano, kaka sebedo wakapuro nduma osekonya e weche kaka nyalo konyora nikech an gi nyithindo machulo negi school fee. By the time wagolo nduma kama ayudo kaka chulo school fee nikech anawido koro sekonya mang'eny. Sebedo ka konyowa ng'ato nyalo bedo maonge gi fee kata ka nyathi nyalo dhi school to ka in gi nduma inyalo uso to nyathi dhi school. Nduma osebedo ka konyowa kata ka ionge gi cham ni kami puro ne en pililo pur nduma to nduma inyalo uso tinyiewo godo chiemo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wasudo kendo wadhi nyime nyako Ramogi poji gi pak ne rawerano ma odonje weche mag pur mondo ojiw godo yuto ok mana mare kende to kata mana yawo ma gitiyo godo kanyo. Jatend piny William Ruto romo kod jatend piny mar France Emmanuel Macron motelo ne chakruok mar romo makende mar Africa Summit pacho ka odiechieng' makiny. Pinje ariyogo keto koge winjruoge mopogore opogore manyayo dongruok e kindgi kaka Cynthia Onyango koro miyowa ler. Matin ne seche 24 to romo mar Africa Forward Summit chakore ayanga. Romo matimore e tielo mokwongo pacho ka kendo idhi telie kod jatend piny William Ruto kod jatend piny France Emmanuel Macron. Jotelo ariyogo bedo kod romo makende mapuote kar jot mar jatend piny buore Nairobi motelo ne chakruok mar romo no ma piny Afrika rito gi liyo. E kinde romo margi, tend pinje ariyogo bedo kod winjruoge mag dongruok mopogore moting'o siro gedo mar SGR e boma Nairobi, jiwo bad migawo makoro kor lwasi bedo kod lony manyasani, yudo yore manyien mag loso mauta mar ndege kaachiel kod siro piny Kenya, loso teko mar nuclear e kind winjruoge mamoko. Our cooperation also extends to education, skills development, and innovation. Through partnerships between Kenya and France and French institutions, as well as the FD-supported programs, we are strengthening technical training, higher education, research capacity, and many other areas to support Kenya's industrial and technological transformation. We've managed to build something together, which is a new relationship, a common feeling and a common commitment, which I think, and you reminded us of the content, is there to live up to your challenges. We want to invest in human capital, and that's the idea between the investments we want to make at the University of Nairobi. Bende gisingo mar medo tiyo kanyakla ka jatend piny William Ruto okwayo piny France mondo neni ochiwo luor makende ne winjruoge duto ma piny nochwo e koke kod piny Kenya kaachiel kod singo ma piny France chwalo ne pinje Afrika mamoko. Which decided, because of the coup and the behaviors of the military people in charge, to put them aside from the rest of the club, by the way, aside of ECOWAS as well and others. It doesn't mean that West Africa is not part of this meeting. The biggest leaders of Western Africa will be here. And beyond that, we've been very vigilant to have civil society, even from Sahel states, being present. We understand, as African leaders, that we too have responsibilities. This relationship is not going to be one-sided. We will be expecting from France as they will be expecting from us.
and they will be giving as much as we are giving. That is the win-win, mutually beneficial relationship. Romo mar Africa Forward Summit machakore kiny en romo makende madhi bedo e kar timo rombe maduong' pachoka KICC kendo dhi nyime nyaka chieng' tich ariyo kama pinje Afrika dhi bede kod twak mar bero ng'iyo margi kod piny France e kinde limbe mar historia maduong' ne Afrika duto. Nyaka sani jotend pinje mohewa par osechopo pachoka moting'o jatend piny Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, jatend piny Liberia Joseph Boakai kod jatend piny Sierra Leone Julius Maada Bio. Limbe mar jatend piny France pachoka Emmanuel Macron en limbe makende mabende dhi kelo kanyakla moko kuom jotelo 30 mag pinje mopogore opogore mar jiwo twak kaka ginyalo bero siepe kindgi kod pinje maoko kod bero chumi mag pinjego. Cynthia Onyango, Ramogi TV, State House, Nairobi. Haya, koro romo chakre to jotelo mag Afrika bende mana kaka ne jatend piny William Ruto nyiso jotelo ma kaluo kocha kinde limbe mare ni gitigi wigi gimbe koro thuolo chopo maromo ni menyo jotelo mag Afrika koro jotelo mag Afrika bende otigi wigi. Owuok e mago ni moko kuom weche mag siasa kod mamoko matimore piny maru ni kod milimili moko eigi ka jopiny nyalo dwaro winjo ka giketo itgi mos mondo giwinj kama mor magik matimore wuoke. Otieno makawuono wawinjane gima Walter Nyambago ikonwa e chenro mar Masakoit. Wachak gi erokamano. Erokamano dogo gi Kisungu. Nango. Nikech nitie joma dongo ne gi erokamano mok winj dhoduot. Ng'at maber ne to winj ng'at mok dwar bowe. Waweyo. Kwani. Idi maneno gani sasa? Amilo, koso iluo. Nyasa tielan kiko bwaga. Junet, iwinjo. Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Nyasa tielan kiko bwaga. Sisi tutaanza msemo wetu ya kusema ngope. Wachliel tek. Jotelo ukaujogu dhigo. Nyikal, losane. Walked there to Senator Ojienda. And I asked him, these people came with you. Can you tell them to stop? To stop. Senator, were you able to stop them? They nearly killed my son. Nyongo gini tek dwaro wer. Na tukae na moja amani na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Ruto winjo ni sani ni matek. Ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Mondo itimango. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ai, adier. Ati nioshe sufuria na sahani kwake. Gini tek madhe ichung kon mane. One time. Hapa ni one time. Two time. Hii maneno gani sasa? Yawa. Wewe Kasongo, kutafutia mtu jina ati ni kazi? Wewe kuna siasa unajua? Kazi yako ni matusi. Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Hiyo ni kukosa akili. Hao ni watu ambao ni wale sisi huita washenzi sana. Indoro jodolo majod bura. Sisi tutaendelea kukuombea ya Mungu. Na ninataka nikuachie neno la Bwana. Kosowa penya mita. Hapana. Mokwongo wan jokanga. Negin nyithi Sinakuru Kukulubanga madognam. Adieri kose ok adieri. Nyakwar Sinakuru Kukulubanga. Mano kwaro masie. Ibedi nyakwar Sinakuru Kukulubanga walunyi. To koni lang Masai ni to gilang Turukana, gilang Teso to nyithi liolo tich diyang. Ibedi kata wadi gi Sinakuru no. Kata ibedi Sinakuru no ini wuon walunyi. Opio Pokboni ma wuod Sinakuru Kukulubanga madognam kocha. Emo mi anyisi ni an siasa ni asome. Walonye koso kwalonye. Lonye nago. Mago ema Masakoit kod Walter Nyambaga. Aya, winjo kaka Masakoit gi Walter Nyambago bedo. Na wuoyi moro nitiere kanyo mne gangolo moro. Angocho lady. Maonga chiel nigi kiyo to machielo onge gi kiyo. Weche pek nyakora mogi. Aya, awere kod mago. Wang'iane ma bende uoro naka. Noka jimero ndiko kendo jigolo paro mopogore. Lewis Urawas wacho ni romo mar Africa Forward Summit no ageno ni dhi kelo lokruok ne piny Kenya kamitime. Erokamano Urawase.
Omosh Wuod Akinyi manyakwar Mbok kantiere Nairobi Kayole wacho ni weche manyien chopo yo makare. Nyakwar Nyamwa bende koni entiere. Weche ber Helen Adero ajino wuod tsunami yore yawa dinamos ne joga go kumbwito jogi mago jokanea pole sana Helen Adero. Bende jok mabende medo ndiko naka anoka Happy Mother's Day ne da Belinda mabende wan go kaluongo ni Jennifer Jagero kachiel kod mingi Beatrice Jagero. Lea Ken bende gilitote okwayo negi hawi maber e kinde ni midhi alomine e piny mangima un mine matiyo matek kendo ma oketo weche mag tich makare ngima kachiel kod bende bedruok mbele. Aneno chenro mamo gima kare nya George Main Fredrick Omondi mawuok game Lihanda en bende entiere kanyo. Kasto Don Jamigori bende ndiko naka ngisa ni bati aneno ka orengo bende neno kaka jo kanisa okunjo face gi nyiso ni joluo ol gi bede opposition mano kalore kod Don Jamigori. Neno ka Jojo Yuasenia ngisa ni orengo wewa kaka joluo wuothe yo achiel under leadership mar Dr. Oburu Oginga. Confusion ok ber ahinya nyalo miyo Uganda bagni. Erokamano ahinya in bende Jojo Yuasenia. Morris Dianga uri Kambundo Republic bende koro nena maber ahinya. Wacho ni Gavana Nyamita Masara giriure mondo giger daraja ma Migori kik siasa mabed mang'eny to jo Migori chandore gi wach daraja mano kanyo. Morris Dianga uri Kambundo yiena mondo adhi yweyo nyakwara mogi dakika 40 bang' saa 3 mar otieno. Ma en Oyimorera Mogi TV. Jaloka paka skiza tune mari di *860 *417 hash. Ramogi TV eod jothumbe duto. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chick by Machiegni wadonje weche mag tuke kama
Klab mar Gor Mahia owuok amodhi mar gol 1-1 gi joloch season mokalo Police FC e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka manobagi alap ma Nyayo National Stadium. Brian Chonjo nomiyo jobunde gol margi e dakika mar 22 mane otero tugo e yweyo ka Police ni nyime gol 1-0. Tok jotugo wuok e yweyo Kogalo nomanyo gol margi kendo yude mana kodong' dakika matin to tugo rumo kokalo kuom jatugo Ebeneza Kofi Asifua Incom. Gor Mahia nigi points 65, points 7 mbele AFC Leopards momako thuolo mar 2. Joloch mokalo Police FC nitiere thuolo mar 3 gi points 52. Coming out, the shot was coming from the left to either shoot or release the ball and not keep it for too long. Sharif goes into the box and releases one. Here is a chance and Gor Mahia never the score. The Kenya Police defense coming all in numbers. Sharif Musa initiates it. The header doesn't go far, but the predatory instance of Ebeneza Asifua right in front of goal. Kawasuri nyakwara mogeni Tadesse Kansa mawuok e piny mar Ethiopia gi nyar Kenya Mercy Chebogen e joloch e ng'we kinda mar Copenhagen kidieny mar yawuoyi kaachiel kod nyiri kaluwore kamano e ng'we mane obagi e piny mar Denmark. Kansa noloyo ng'we kinda kuom thuolo mokwongo tok yombo ja Kenya Vincent Mutai kendo ng'ado tol bang' seche 2 dakika 8 gi nyiri 26 e kidieny mar Wakeini. Nyar Kenya Mercy Chebogen nonyiso kit ng'wech makare kendo tieko thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 22 gi nyiri 8. Dennis Kipkosgei notieko thuolo mar 7 e kinde ma Sharon Kiptugen gi Roda Chepkorir notieko thuolo mar 8 ga par kaka luwore no. I was going to say, he's there in the team comp. Big PB for him. 249, Johan Zaratsky, the Belgium athlete, just behind Abdi Ben Hadou, the Spanish athlete in there as well. Kaunti ma Bungoma goyo okang' maduong' mar ngiro tuke mag ng'wech e kaunti no kaachiel kod Kenya mangima tok chakayanga kar tiegruok ma kuonde got. Kar tiegruogno ibiro tigodo gi jong'wech mawuok e pacho ka gi pinje maoko e timo rako margi kaachiel kod gero mich mag rawere mani kod lek mar bedo jong'wech e kinde mabiro. Kawuoyo e kinde mane iyawo ayanga kar tiegruogno, gavana mar kaunti ma Bungoma Kenneth Lusaka olero ni kar tiegruogno biro chiwo thuolo mag tije kaachiel kod medo weche mag limbe e kaunti ma Bungoma. Bende wacho ni tuke mamoko bende ibiro bagi machiegni gi kar tiegruogno mondo chiw thuolo ne rawere mani kod mich mopogore opogore. Na mumeona wengine walikuwa wanakimbia hata kushinda gari. Jaribu kufita, wengine wakaenda mbio kushinda gari. Sasa wao kitrain, kijana akitrain hapa Mount Elgon Chemoge, apatane na mzungu yule ambaye train huko flatland, mzungu ataona vimwemwe. He will not be able to understand vile mtu huyu anakimbia. Kwa hivyo we have a great opportunity na we shall ensure that opportunity inatumika. Alafu watu wenye governor amesema vijana wenye utakuja kuhost, utapanga kama utasongesha mpaka kwetu, wakuja wakae chini na Moses Kiptanui na Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon na Sebastian Sawe mwenye win juzi, wakuja waongelesha hawa ndio legends. Waambie kimbia hivi, wajana miadarati, wajana na pombe, wajana na nini ngine, bangi na ile ngine ya kusisimua misuli. Mreta nini hiyo? Hiyo doping hiyo, wachana na hiyo, kwa sababu hiyo ndio inaharibu watoto wetu. Nyakore mogi mane gi chakruok bedo gi giko yena mondo korone ta manye mana ote mokari adek kasto bang'e walore alora gi kanyo nikech thuolo marwa orumo. Aneno ka Pastor Komborwa mandire kade mwatho ng'era nyisa ni Ramogi ler ahinya gima wuoro kaka weche dhi nyime. Wacho ni oneno Ramogi TV yo makare kasto Uda basi boda bende nyisa ni onena makare kendo omor emoje mano majokwiri Uda lego kaugagi. Wacho ni orengo nyatieng' otegno kendo en nie geno mar oganda luo to jo Kenya mamoko. Wacho ni amen mane kaka en bende onene kanyo to lela nyisa ni Ramogi TV neno maler ahinya
in gi familia mare ogomos ne familia owito wedegi e kar mula ibugo mar Nyasaye migi ocho erokamano ahinya. In bende oimore Edikula sedonjo kendo waneni maler ahinya kaka ikolonwa weche manyien. Atimo mos ne joma wito jogi e masira mar mula Bondo. Mano sama Japancha kantiere Migori. Josephine Osoro bende nyisa ni en Locks. Kevin MK Holo wacho ni wapodho mayom kata chingo podho mayom. Okero kamana ahinya. Ajaber kidogo wacho ni mogiler kendo aneno kawuok Bondo. Ben Maina mar St. Mary's Luak bende kono neno yo makare kamano. Rose Obonyra mogitivi ler Nyaseme Koe bende wacho kamano. Tuko ndani neno ka ng'ato ndiko na kanyo. Kech Wycliffe watching from Kisumu Nyamasaria bende entiere. Newsbear mano Philemon Ochieng Omongo erokamano. Aizo Oro bende nikoda kanyo kendo mora ahinya gi weche manyien. Nyakoramogi githoth daero mar somo gite kata kamano apani thuole madhi tama mar somo gite kata kamano yiena mondo kura alora nikech en dakika 5 mosekalo bang' saa 3 mar otieno. Nyinga en George Bati ya mosiro weche gite erokamano ahinya kowuok kuom director mar Abubu Wafula jago picha Ben jachung weche Ken Mugatinda J Bonyo reporter wasugu wetu kitu tema no luorore gwenge mochokogi kendo kelo nigi yo makare en mine wa migi pot gi park jaloko mara Belinda Phillips mano nyage oremo en bende pot gi park moko timo kawuono biro timo giche machielo beri gotieno moko rito masana.